Despite of all the pain and troubles, he never showed that he was suffering. He was there for the people. He wanted to be there for the people, even though he was sick and even though he was dragging himself along. Jaote mar Pope piny Kenya, Bart Van Mingen, otero ne jokopere pacho kae misa mar lamo ne ringre Pope Francis. Ne gima mauvu motimre sani ne da kotimre nikech ne dongine no ka osias ne watero ne barupe gito eno ka okano okana kani ofise kanyo to koter kamoro be nitere. Chich maduong' e masira mar ji 9 mane wang'e odgi e gweng' ma Upanda Ugunja omaki kar dak ma Kibra. Ndio pastor wa kwanza kuona kwamba anjabeba Biblia. Na tukimuonji wakati ameonjiwa pia anasema yeye anaamini sana kupeana maji ya uzima. Ile county ma Kilifi yuneja yalo moro metudo kod weche mag nyayo puonj majendeke e gwenge mag Chakama Magarini. Machiegni nyakwara mogi chendo makagi kacha nyinga Uchengi Manuel. Jaote mar Pope piny Kenya Bart Van Mingen to ne jokopere pacho kae misa malamo ne ringre Pope Francis. Misa mane obagi kanisa mar Holy Family Basilica biro mana ndalo achiel kapok oiki Pope Francis e log tich mar Vatican. Misa no yuore gi jokopere kama bende noting'o jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta, jatend doho ma pacho ka Martha Koome, jatend duond bura Moi Kalonzo Musyoka kin jotelo mamoko. That reminds me of another passage of the... Over the years, Martha said to Jesus, Lord, if you had been here, had you only... I had the privilege of accompanying him during his apostolic visit to Juba, South Sudan. And I stayed with him under the same room from early morning till late at night. And especially during that visit in Juba, it became very clear to me that this Pope didn't spare himself. He was exhausted. And especially in the evenings, he was struggling with his health. But he forced himself to go through that grueling program under the beating sun and the oppressive heat of Juba. However, despite of all the pain and troubles, he never showed that he was suffering. He was there for the people. He wanted to be there for the people. Even though he was sick and even though he was dragging himself along, people didn't know. People didn't see. They saw the smiling Pope, the kind Pope, the attentive Pope, the merciful Pope. And only the people who were with him, directly around him, his entourage, knew about the physical challenges he had to go through. Kanisa Malejo Mario chikore chien ka ten kanisa ni wacho ni gionge kod tudruok moro amora gi kanisa ma Melkio St. Joseph Mission of Messiah in Africa mayudore sub-county Marongo ma piny owacho oloro kaise kod puonj magalagala kod keth mamoko. Pope mar kanisa Malejo Maria Lawrence Ocheng oyango ni kanisa Malejo Maria en mano ma ratiro kendo timo gigene koluwore kod chik kowacho ni gionge kod tudruok kod kanisa mar Melkio St. Joseph Mission of Messiah in Africa. Pope Ocheng kod jotend kanisa Malejo Maria mamoko koni piny owacho otim nonro ne kanisa no mitudo kod puonj magalagala kod keth mamoko kendo okawo ne gi okang' mar chik. Joma wacho ni jolejo Maria nyo iko ng'ato rongo koro ung'e ni machok lejo Maria gin gi nyinge gi kendo giwacho ok giluong nying lejo giluong ni St. Joseph Melkio ka gineno ni rwakruok no ber oyene rwakruok polo koro gikawo gi kopi kendo gitiyo gi giwa tok gin wan wawegi waluwo chike mag sirkal nikech iwacho ni jolejo Maria gin joma ok odhi osiptal ta chiwo kaka ranyisi ni an awuon gik mating'e lweta gi gin ga oboke ma wuok go osiptal mamae ni to yath momiya ma pod be pod amwonyo pok atieko kora temo nyiso ng'ato mane kamoro manyalo paro ni Legion Maria ni gin joma ok dhi osiptal oyo din ka din nigi barupe nigi chikene kendo gi register koro otimnegi nonro onge di okonego wachal e pindu ka wachako nong jomoko machalo Shakahola kuma ni wach mara jotimrecha omiyo ka gini timre kama gambo ka irongo ka
to sirkal mar kaunti ma Migori onon gini maler kapok otim gimoro amora. Kanisa miwuoye wiye ok en Legion Maria, en kanisa ng'ato binafsi ma bende sirkal nigi teko mar dhi chunguza mondo ng'i to bet registered koto ko bet registered. Tadiera man kende ok wanyal support richo. Gima joka timo to rach, to ok gin joka kanisa wa mag Legion Maria. Ya wach marwa chalo kamane county ma Kilifi, obile county ma Kilifi odioneja yalo moro mitudo kod weche mag nyayo puonj majendeke gwenge mag Chakame kar ching'od bura ma Magarini. Jayalo mar kanisa mar New Foundation Abel Kaindi olorne tesendo bila kinde ma weche wachore ni nyirombe mag kanisa no mathoth nyalo bet ni na wito ngima gi yore magala. Nono mar obila kotel negi kod jalup commissioner mar obila ma Kilifi North Samuel Mutisia yango ni Kaindi osebedo kanyiso nyirombe mage mondo pidh yien moro maidore kanisa mare kaka yo matieko midhiero mage. La kushangaza ni kwamba yeye hana Biblia, ndio pastor wa kwanza kuona kwamba anjambeba Biblia. Na tukimuonji wakati ameonjiwa pia anasema yeye anaamini sana kupeana maji ya uzima ambayo ndio anauza kwa shilingi 100 mitungi 3. Alafu pia anaamini sana katika mti wa uzima. Huo mti wa uzima mnaona ni huu mti ambayo uko hapa, ambao sasa waumini wale wamekuja na ni kama wamepangawa ama wako na mapepo, wanapanda huo mti, na wakipanda huo mti mapepo yanambumburuka yanaenda. Kwa hivyo ukiangalia sasa hizo ni itikadi ambazo asieleweki. Mimi ni pastor, natumia Biblia, lakini mahali nimetolewa sikujua hata nitafika kanisani. Ndio maana nimetoka hata bila Biblia. Sikujua kwanza nitakuja kanisani. Lakini Biblia iko. Huo ndo mtu wa uzima. Kwani unaita uzima? Ni kwa sababu wanaokuja hapa wana mapepo. Wanapofika pale na kupanda, mapepo wanawatoka. Sasa nitaita mti wa uzima. Labda kuna watu wanahudumia hapa ndani, wakati nikiwahudumia hawajapoteza maisha. Sipokuwa kuna mmoja alipokuja hapa, alilala siku ya pili ndio akaga kabla hata sijafika hapa kanisani. Wakati huo nilipokuwa Malindi. Lakini sijahudumia mtu pale na akafa pale. Wadhi nyime jalonye weche mag riwruoge mag saga ojiwo oganda Luo mondo donje riwruoge mag saga manyalo konyo bero ngimagi kokalo tije mopogore mag timo e kor gwenge. Jalony go wacho ni thoth oganda mowuok e counties ma Kaluo pod oluoro donjo e saga mag nyalo time kungo kod hola manyalo konyo ting'o malo chenro mag ohala, pur, pith kod chenro mamoko mag timo e bero ngimagi. Jatiji maduong' mar riwruog saga e kaunti ma Homabay mong'ere ni Fortitude Sacco, Dhiambo Muganda, wacho ni yom pod nitie piny Luo e weche mag kungo kokalo riwruoge mag saga manyalo konyo e bero ngima jopiny. Okoni jopiny mondo kik bed gi luoro e donjo riwruoge mag saga koko nitie jomosebedo gi dongruok kokalo e saga, omiyo jopiny ok onego bed gi luoro ma donjo riwruoge mag saga maginyalo kane mwandugi. To wariwre uru wadonjo riwruok mar saga. Nang'o obiro miyi thuolo mar keno, to kendo loan midhi kawo kata hola midhi kawo odhi bedo hola ma beche yot molo michiwo kuonde mamoko. Ka higa rumo bende wamiyo members miluongo ni dividend. Kaka sani wadhi chiwo dividend at 12%. bende ka gisekungo giyudo loan gikonyre godo, gigero go ute, gitimo gima ginyalo timo. Ka higa rumo bende wamiyogi yuto moro matin mowuok kuom keno margi. Jaod bura ma Karachuonyo Adipo Okuome okone jopuonj madongo e skunde mag sekondar mayudore kar ching'od burano mondo yo ket maino margi ting'o malo rang'iny mar somo e skunde mag telonegi. Jaod bura wacho ni kar doko ni thoth skunde ma Karachuonyo osebedo ka timo maber e piny madongo magiko higa, to nitie skunde moko mosebedo ka golo duoko mar richo. Piny owacho okalo kuom aguch omenda mar NGCDF osebedo ka timo manyalo e bero sekta mar somo, kendo thoth skunde ma kono ni kod lwasi makare maonge gima nyalo mono jopuonje tiyo makare. Jolup commissioner sub county mar Chuonyo West Jacinta Oganda ne onyiso jopuonj madongo mondo ni jopuonjre bedo gi kido makare ma ok gidonjo timbe manyalo rocho sombgi. Miya ambe an gi chir mar wacho ni jopuonj ni un bende challenge uru gi result maru ni ne kaka watimo maber. Skunde ma watimo maber amiyo gi ongera. Moko ni chasedi skunde gi. Total amount mwachiwo kawuono e bursary en $48 million.
to pod wa continue to chiwo basari go eko nikech kata joma cha wamiyo forms okobiro kaduto moko kuomgi ne okawo forms yes to school ma nyathi some okene karachuonyo kae. Opening schools on Monday, and at least the principals have somewhere to start. And we've also talked to the principals that as they are the custodians of the children, they mentor them, and they keep the children in school. The learners and the parents are also happy with what they have received. There's a big relief to the parents who are paying fee for the learners. We want to ask that this program continues even in the future, so that learners who are coming to join secondary schools will have to benefit from the same project. Ringre jalo moro miteno gi nek mar mino de odhiambo ma chieng' Jumapil oyudi e soko moro ma pie kanisa Kopere ma Isongwe kar chung'o bura ma Butula kaunti ma Busia. Ringre Julius mosebed kimanyo juma mokalo nofwenye soko no kod nyathi moro e kinde mane odhi tuomo pi. Julius osebedo ka chiwo chenro mag arita e kanisa no ma Isongo. Kaluwore gi obila, Julius nobedo gi gwandruok moro gi mino de motelo ne tho mare. So wakati amefungua that lead, kwanza alikutana with a bunch of housefly. Akajaribu kuweka kile cha kuchotea maji kibui kule, ni kama alikuwa anapata resistance, ni kama kilikuwa kinagonga mtu kikitu. So based on what was happening around, akaenda kuona wazazi wake, wakaja actually wakaangalia, na uvundo ulio ulikuwa unatokezea kule ndani, it was confirmed that at least somebody was inside there. Terribly sad, I would say, because you see the mama ambaye amekufa hapa amekuwa stalwart kwa jumuiya, kwa kanisa, kwa and everywhere, and she knew how to relate with people. Mume wake amekuwa muumini wetu pia, anatulindia ili kanisa. Na baadaye waliweza kuita mtu akaleta torch, wakamulika huko ndani ili waweze kuona kienye kilikuwa ndani, na wakakonfirm ya kwamba alikuwa huyo Charles Were ambaye aliua bibi yake. Na hapo tumepata pigo kubwa sana, sababu yeye ndiye alikuwa anasimamisha sisi watu wote. Kwa hivyo yenye ilifanyika sasa tu kujua tuliitwa. Ukiwa na jambo kwa nyumba, kama mmekosana, tafadhali kila mtu atafute advice, apeleke maneno yenye wamekosana na mwenzake kwa nyumba, afadhali apelekee wenzake wamsaidie kwa maoni. Jopur mapidho lemo mar avocado mayudore kaunti ma Nyamira okwa mondo ket maino margi e pur mar avocado aina mar Hass. Gin moyangi ni biro medo gi yuto kaachiel gi medo chiemo e pacho ka. Kinde mane gitwak gi jopur mapidho avocado e kaunti no, jotelo mag Borabu Avocado Farmers oyango ne jopur ni nitie chiro malach mar olemo mar avocado e pinje maoko. Jopur makono bende nokwayo piny owacho mondo konygi gi omenda mabiro konyogi pur mar avocado ma giyango ni nigi midhiero mathoth. Yes. And the radio, your radio? Those of us who have been in this journey, we have benefited. We have been able to help our families paying school fees and doing other things, because we are not only relying on one crop. This crop, as we have sold it, it is lucrative. You can get good money. Like right now, we have sold last week and we are selling tomorrow. We are going to be paid 100 shillings per kilo. We have had the county come in small portions to assist us. Like now, they give us some seedlings and they are planning to support this event. We have now organized a day on 30th of April here in Borabu so that farmers can come together and get information on how to grow the crop. And also, they have been asking, after growing the crop, how do we handle the produce? We have invited exporters to come and give them tips on how to handle the crop ready for export.
Obile kardak ma umoja maidore county ma Nairobi on the achich moro gi njaga ma nengo ne dirom shillings milion 8. Tendo bila maburuburu Francis Kamao yango ne njaga go ne rikotingi nyamburu kariyo kachich ne giwuok e gwenge mag Nyanza ka gichomo Mombasa. Kamao no medo yango ni meko makamano biro bang' yudo maling'ling kowuok kuom jopiny manyaka sani gidio ne achich moro achiel ka nonro pod dhi nyime. Kwa saizi tumehesabu magunia na kando na magunia ni 6. Zile gunia kubwa kubwa. Na kando na hizo gunia kuna zile pieces kando kama hizi zenye nimeshika hapa. Mingi sana ambayo alikuwa anachukua kubadilisha. City value ya hii kitu yote tunaona ni kama estimate ya 8.5 million. Hii miadarati imeumiza watoto wetu. Wengi wamewacha mashule kwa sababu ya miadarati. Wazee wamewacha maboma zao kwa sababu ya miadarati. Watu wengine wamewacha makazi kwa sababu ya miadarati. Kwa hivyo na tahadhari napeana kuwa wale wanauza hivi vitu hawana bahati. Tutasukumana nao kabisa. Suspect ambaye tuko na mmoja, lakini tuko na matumaini kuna wengine. Club Real Madrid biro bedo maonge jatuk gi masulwe Eduardo Camavinga finals mag tuke Copa del Rey kindi club ma Barcelona odiochieng' makiny. Jatugo no mawuok e piny France noyudo hinyruok e kinde ma Real Madrid tugo gi club mar Getafe tuke adhula lig maduong' ma piny Spain. Madrid mantiere tok Barcelona gi points 4 e lig no chano chulo kuoro e finals bang' club ma Barcelona rodho